Erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV wecho manyien maga duol odhiambo makawuono an kae lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa. Kamoro moro maintie weche manyien mag duol chakore sani eka bang'e to tielo mar ariyo kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo wabedo kod twak mar duol ka odhiambo makawuono nyakwara moga dhi bedo kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai modhi wuoyo godo kawuono e weche motenore kod chal mar siasa ma pacho ka winjo ka weche mag telo maduong' bura mar ODM gin weche milose nyakwara mogi weche mag siasa kaunti ma Nairobi ka bende gin moko kuom weche ma igoyo mbaka sani ahinya to bang' gavana mar kaunti ma Nairobi nyocha ne olimo ogai mar ODM Raila Odinga dalane manitiere bondo kocha nyakwara mogi. Koro magi gin weche mamoko mwadhi lose mar ng'iyo ne to weche mag siasa e pacho ka chalo nade duol ma kawuono nyakwara mogi kik idhi mabor. Mokwongo wayudo ne thuond weche. Apisa mag okwach kich medo jiwo nonro ewi masira mar mach manyocha omuoch Hillside Academy ka kambi Kenya Power to chung' tenge ni majno ne ok okel kod sitima. Twak mar thecho oko gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ochwala yanga e od bura mar kaunti no. Pod an gi dwaro mar somo. Koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo. Ka Nyasaye olocho no watieko. To well wishers owuogi omanywa. Part-time instructors gi gin ye jopuonj manitie. Kwan joma dongo madok e skul nikech riyo mar somo medore Homa Bay ka ywak en midhiero mokwako sombgi. Nyakwara mogi jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno ene molokonwa wechegi mondo mi ibed gi ng'eyo matut ahinya ne jogo ma samoro onge kod nyalo mar winjo to gineno weche manyien kokalore Mogi TV mondo gin bende ging'e nyakwara mogi. Par ni nyalo ndiko na nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube en Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni kambi mar keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power okichore gi chien gi muoch mar mach e sikund primar ma Hillside Academy ka kambi no lero ni nonro margi nyiso ni majno ne ok okel kod ng'ikruok mar teko sitima. Kambi no lero ma e kinde ma bende migepe mag piny owacho ogoyo tach e sikund no mar yango gino madikel masira mar mach manolal kod ngima jopuonjre 21. Okwach kich ne odhi nyime gi nono e kinde kata gi nono nonro margi e kinde ma hocho dhi nyime ne jopuonjre mancha ne otony e masira makamano. En lipot mimedo losnwa kod jafombo mar Lydia Okeyo kendo ang' ne yude achiel kachiel nyakwara mogi koseikore mondo ibed gi ng'eyo ni to weche mag nonro sechopo kanye gi wach mogol kod kambi mar keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power. Kawere kod mano to ang'imo tendre kod weche mag chik mar omenda. Piny owacho ne odok ne chik mar omenda mag 2023 mano chunogi mondo giti godo bang' ne jatend piny William Ruto wito oko paro mar chik mar omenda mag 2024 kaluwore kod ng'anyo mar Gen Z. Piny owacho ne omako apil e doho mamalo bang' doho mar apil ne koni chik no ok noluwore kod katiba kaluwore ni jo Kenya ne ok okawo pachgi e kinde mane loso chik mar omenda mag 2023. Kokalo kuom okil margi, piny owacho onyiso jokanyo 7 mag doho mamalo ni poni gipodho ng'eto mar doho mar Aywagra kendo wito oko chik mar omenda mag 2023. Sirikal biro wito omenda maromo bilion 214 korka korgi jo Kenya 53 kod seneta ma Busia Okiya Omtata dwani mondo chik omenda no wit oko kagikoni sirikal ne otimo lokruoge buora e chik no koting'o osuru mar udi manengogi oyweyo ka ok ne okawo pach jopiny. Bura no biro dhi nyime kendo odiechieng' makiny motelo ne ng'eto mare machiegni ni. Decisions to deem the issues surrounding the interpretation of Section 84 as moot, effectively dismissed the constitutional issues raised without adequately addressing their continuing relevance and their potential impact. The Court of Appeal did not consider the evidence tendered by the National Assembly through the clerk and the Speaker of the National Assembly on what was the outcome of the public participation. If you read the judgment of the Court of Appeal, nowhere do they refer, so they said they had read the whole record. They do not make reference to the report of the Committee on Finance and National Planning on what the outcome of the public participation was. There's no act of parliament that are produced to show that the estimates of revenue were enacted into law. I submit that the budget making process in Parliament under Article 221 is a legislative process
that cannot culminate in reports, statements, or other documents. It must culminate in an act of parliament. Kawasudo kendo were kod motendre kod paro kaachiel kod chike mag omenda Nyankora Mogi wero ni duond bura mar ODM ne obago romo ma onywando jokanyo kata jokombe duto mawuok e kauntis 47 ma pacho ka mar pudo wach kaka chamano owinjo bed ni chiedho. Achiel kuom weche ma chendo duond burano gie sani en siasa magidore mar manyo gai manyien mar ODM. Poni Raila Odinga oyudo kom mar UC. Jakoma ODM George Aladwa nyolando ni osiro paro mar sidho gavana ma Siaya James Orengo kaka jalno mabiro kawo kar Raila Odinga kaka ogai mar ODM. Wach makamano kata kamano omed kwed kod jokanyo mamoko. Romo ma kawuono ni ma bende notele kod jakoma mar ODM ma Nairobi George Aladwa kanyakla kod nyawadgi ma Kakamega Fernandes Barasa bende ne ong'ado ni tich adek mar jumani kuku mar chamano biro bedo kod twak mar poro wach ewi dongruok mar ODM. Kaka walure kaka wuoyo kawuono kaka mondo mi take party through counties magwa wawinjore ni mondo chairmen mondo doge constituencies or long constituencies chairs mondo gibed piny mondo ginyisi gi way forward kaka onego bende giendesha party to gima duong' mondo mi take party in various counties. As the county chairman, we are in charge of the party activities in our 47 counties. So what I want to assure the membership is that we don't have a lacuna. ODM as a party has structures, and once those structures have been strengthened, then we will not have a lacuna even if Bamba exits. Kwa hivyo yale yalikuwa jana ni mapendekezo ya chama cha ODM county ya Nairobi. Mapendekezo. Moko kuom MCAs mag kaunti ma Nairobi owuok oko mar kwedo wach ma osebedo kaliekore ni nitiere chendo mar thecho oko gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. E twak margi kod Ramogi TV, jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Ronaldo Mugambi to kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai onyiero weche makamago kaka weche maonge kod tiendgi. Alai kata kamano lieko chenro mar miyo piny owacho mamalo moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi e bwo jatend migao madhi telone kaunti ma Nairobi. Chris Owino kolono wachni. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja sani nyalo luwo tiende mos kendo gamo muya bang' MCS mag kaunti ma Nairobi kwedo chenro moro amora mar thiche oko e apisi. Weche osebedo ka fuongore ni jikon mar City Hall ochwakore kendo Sakaja nie kinda Kuru Gasumbi kamoko kuom MCS mag kaunti no bende liekore ne oketo kokgi e paro mar golo Sakaja e apisi, wach ma okwed kod MCS mag UDA kaachiel kod ODM. I'll be lying if I tell you that there are talks and whether City Hall is hot or cold or warm in line with the story about impeachment. I can tell you there is nothing I've heard of that sort. Motion mar paro kata mana andiko mawacho ni onego wagol gavana pok aneno, pok ang'e ng'a move, pok wambe wawinje kaka jomoko winje. E twak mare kod Ramogi TV, jaleg kweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Ronaldo Mugambi otweyo dhoge ni onge chenro makamano kendo nyono tiende piny ni chenro moro amora mar golo Sakaja e apisi dhi lwaro okinyi mang'ich. Korka kore, MCA ma Kileleshwa Robert Alai wacho ni MCS mag Azimio mawuok e kaunti ma Nairobi nyocha oromo kod Sakaja mar nyise ywak mag jodak ma Nairobi kaachiel kod siemo wang'e. Jotelo koriwore gi jodak mantie Nairobi ka ok mor gi gik matimore. Koro mane momiyo wasebedo piny gi jagavana wanyise ni wan kanye to wadwa dhi kanye tang'o monego timore mondo wachop kuma wadhieno. To en kaka gavana onego tim ang'o to wan kaka MCAs onego tim ang'o. E giko juma mokalo, Sakaja ne olimo ogai mar ODM Raila Odinga e dalane ma Bondo, gino mane omiyo jomoko wacho ne odhi ir Raila mondo oresie mare kuom nimo. Mugambi kata kamano okwedo wachno ka olero ni osiepe kind Raila kod Sakaja ne ochakore chon. Governor Sakaja was the first person to start working with the ODM in his government, and that is immediately after the 2022 elections. And I keep on calling it the first broad-based government because we shared
the government with the ODM, where we have ODM CECs, ODM chief officers. E komachielo, Robert Alai olieko chenro mar Mayo Sakaja moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi kendo keto e bwo jatend migawo madhi telo ne kaunti ma Nairobi e bwo sirikal mamalo. Makara jotelo sani share ni onego wabed gi arrangement machalo NMS. En mani kik obed ka NMS. Assembly obedi ni oversight nyalo timore. Lakini gima timore ni Nairobi governor obed kata cabinet member. Oduogi mondo kata mana sani kata mana Sakaja kane pacha kata mana masewinjo en ni governor masani onego cede some roles. Owene a special team mondo roles go obed accomplished through a different framework machalo mar NMS lakini accountable. NMS no can accountable to anybody. Ponono ni chenro makamano bio kete tim ma dhi bedo thuolo mar ariyo mamoko kuom tije mag sirikal mag kaunti ma Nairobi omi sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wok gwenge ma Nairobi nyaka Ramogi wadhiane nyaka Homa Bay. Kwan jomadongo madok e sikul nikech riyo mar somo e bwo chenro mar somo mar jomadongo mong'ere kaka adult education osebedo ka medore e kaunti ma Homa Bay kata odoko negi kale midhiero moko e somo makamano. Higani kaunti no ni kod jomadongo ma ohingo 2,000 madhi nyime kod somo margi ka 72 kuomgi ikore ne dhi timo penj maduong' mar klas 12 KCSE. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach ne olimo achiel kuom kuonde ma jomadongo go somoe kendo omiyo lerno. Yepo mag skunde somo mar tam mar adek jopuonjre ahinya to mago madhi timo penj madongo mar klas 12 KCSE ma higani dhi nyime kod timo yokruok margi e skunde mopogore ma gisome ka jogo matimo chenro mar somo mar jomadongo kata adult education e kaunti ni bende dhi nyime kod timo yokruok margi e centers mopogore mipuonjogie. Kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jomadongo matimo chenro mar somo no maromo 2,293 ka 72 kuomgi timo yokruok ne penj mar klas 12 ma higani. Kanisa mar PEFA manitie boma ma Homa Bay en achiel kuom centers go eko machendo makamano dhi nyime. Valentine Magunga miyo ma en nyamrerwa ne oweyo skul e klas 11 higa mar 2014 kendo ne odok e skul e bwo chenro mar somo jomadongo mondo chop lek mare mar bedo nas. Ne pod an gi dwaro mar somo, koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo to bedo engage gi jowetena moko emane omiyo afwenyo adult education tie kane otimo penj to tango na result ni to ngisa ni be anyalo bedo gi gombo chigi chieng no na manyo pesa registration ma kinyne na bire school kaka tiyo kaka community health promoter aero tijno koro semi be okonya gi kaka engage ji koro atemo ni ka yude to amedra. E kanisa ni mar PEFA gini kod klase adek e juma ka achiel kod jopuonj mapuonjogi kendo ka gitimo somo e subjects mopogore ka school fees bende gichulo gana achiel dwe ka dwe. Rita Kinyi en johala e boma ma Homa Bay kendo dhi nyime gi chenro mar somo makamano. From my childhood kanaya nadwa ni mondo atim nursing. Koro gini ne siko ni e pacha makata kana neno ka jo KMTC o school gikalo kama use rabuon no. Aneno ka girwako uniform masika wacho ambe chieng' mona arwako uniform kama koro gino nobedo ka thago pacha serious. Koro ka nabira penjo ka ong'isa ni ka nitiere adult school nochuna mama dhi nouso na rombo na no madhi a register. Kopo na tieko school ayudo grade maber adhi atim nursing. Ayor konyruok ka uso rabuon Sofia. Bedo ne gin jomadongo mani kod familia mag-gi miyo chenro mar somo ni ok bed negi mayot. Kata kamano giwacho ni giketo kenda kata doko ne gin kod chandruoge ma opogore. Teachers mapuonjowa kae onego bed ni wachulogi to kaka wajoma nigi family koro challenges mag fee bedo problem. Kaeto mar ariyo bende kaka ipogori idwa ng'iyo family kendo idwa ng'iyo kaka idhi school ok obed mayot ahinya. Agombo mondo abed japuonj, agombo mondo well wishers ka watieko school ka Nyasaye olochonwa watieko to well wishers owuogi omanywa mondo miwa support. Jogo ma ochung'ne chenro mar puonjo jomadongo e kaunti ni wacho ni nitie pek moko ma gineno kama oting'o nok mag jopuonj ka gikwayo piny owacho kokalo migawo mar somo mondo yorange malong'o wachno. Adults gin jok modich. Koro mondo mi ketgi ma gibie klas gite at once. Ibedo gi challenge nikech ipuonjo kawuono kiny moko leo chaki duogi chako gi chien koro tin mondo ichop syllabus e yo makare. Gik mang'eny mo engage mind ne. Koro seche mipuonje you need to be very careful. Wan gi Directorate of Adult and Continuing Education kendo sirikal osendiko jopuonj osekawo thuolo malach ka sirikal poko o replace jopuonj manyose retire. Koro gi e sani
watiyo mang'eny gi part-time instructors gi ginie jopuonj manitie. Wang'eyo ni shortage no nitie kendo ok giromo kendo wa contract jopuonj. Kanisa ni mar PEFA en achiel kuom centers machendo mapuonjo jomadongo dhi nyime kaunti ma Homa Bay. Kae kwa jowetegi man kod dwaro mar somo mondo kik wich kuot negi nikech wich kuot nega apoya gono. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Weche manyien mag duol kawo yweyo mokwongo nyakoromo gi weche ma kawuono ma bende pod wamedo kelo ni mathoth ahinya ma pod odong' gi kinde ni to ng'iye moko kuom ote ma osechopo naka. Erokamano. Ramogi ler kendo winjore makare, kata kamano atimo mos na familia mowito jogegi. Mogik to sirikal winjo keto okenge motegno mag geng'o me sikunde. Mano wach ma owach ka kod Ambwaro Janes mar Ponge Kanyadoto. Erokamano Ambwaro. Kabina neno ka bati winji kenda neni an George Loga Maralego Umaji. Erokamano George Maralego Umaji. Pastor Mondi Otiche marge monyenyore. Erokamano nyakuom kete Ramogi TV. Emi apachi kotendo kod weche manyien gi sani. Aneni makare sana Rapogi Kanyamkago Tistingo Ganyo mar Rapogi. Jorim Wuod Gilbert Jaka Bondo wacho ni Raila kare pod nigi teko. Mano wach mowach kanyo kod Jaka Bondo. Steve Oburu kantiere Uyawi Beach. Erokamano ahinya. Neno makare kenda mora ahinya. Abdalla mar Katito bati weche siasa to sani akwayo jopiny mondo weche siasa okonego jopiny donji ahinya. Jona Pidi mar Komarok Ramogi ler aneni ndalo giko emochopo kaluwore gik matimore Kenya ka gie sani. Erokamano Trevor kutoka Kakamega wacho ni uko locked kende mora ahinya. Ndani mchoraji Isaac Sala jam Misambi. Hapa ni Misambi ma Kabondo. Mawacho ni mbeno neno Amin Pilot mar Ndhiwa bende koni entiere koda ka kendo omor gi Ramogi TV gin koda nya God Mesa gi Frank. Erokamano kuom kete ka yina mondo kawo yweyo nikech en dakika 15 bang' saa achiel ka waduogo weche manyien pod nitiere mana ka e duol. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Kwa Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana Ramogi TV. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game.
I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya, okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Moko kuom jodak kar chung od bura ma Jomvu Mombasa koro ywak ne piny owacho e bwo migawo mar lope mondo donjre ywaruok mag puothe manitie kindgi kod joket mwandu ma gikone osebedo ka muko utegi e alworano, gino ma okelonegi midhiero kinde ka kinde ka giloso e gwenge mag Moeba. Jodak go kotelnegi kod Wilson Nyamawi koni achiel kuom joket mwandu ni omuko utegi kar saa 10 mar otieno, kendo muko utegi ma gikone gisedak e thuolo mag maromo higni 50 maonge notis mora mora. Gikoni obila mane otelo ne chenro mar muko udigo ne okomiyogi kata thuolo mar choko gigegi, ka gin bende gikoni dhogi ni omoko gi nyithindo makoro sani gi jotgo mane boyen ni mar onge kama ginyalo dhiye. Jaod bura e alworano Abdi Twalib ne ochopo kendo singo mar manyo ne jodak ratiro. Na marungu wakiwa na mapanga wakatuvamia saa 10 ya usiku, kavunja manyumba, tokeni. Basi ikawa imekuwa ni shida kubwa, maskari anasema tokeni. Sasa tutoke tuende wapi na hatukuwa tumepata hata kama ni hamasa, hatujapata awareness yoyote. Hakuna mkutano tumewekewa pengine na mzee wa mtaa, hakuna mkutano tumewekewa pengine na area chifu, hakuna mkutano tumewekewa pengine na DO. Vitu vikavunjwa, ma TV, kila kitu paka chakula kikafinikwa. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais, alituambia wazi, akasema hata kama court order imetolewa, kuna procedure ya kufata kama hujafanya ubomoaji. Lazima court order ile ipelekwe Nairobi, iangaliwe, Ministry of Internal Security wakuje ground, waangalie kwanza wakina nani wanabomolewa na ni nini kiko pale. Twashangaa ni nini sasa ambacho hao watu walipokuwa kiishi pale kwa amani na watu wa airport imeingiliwa kati. Na fikra ambayo unasema mimi ni kwa kuwa watu wameona pale mahali ni pa thamani, ndio sasa wataka kuwaondoa hawa watu kuona ni wanyonge ili wao wapate kujifaidisha kibinafsi. Kama mbunge nasema jambo kama hilo sitalikubali, na nitapambana mpaka dakika ya mwisho kuona kwa tumetetea watu wetu. Kitu kimoja ambacho nataka kupiana warning kabisa hapa, watu wa Jomvu ni wa Kenya kama Wakenya wengine wote wale. Kwa hivyo wasichukuliwe kama wanyama. Kwa mtu akija hapa atakuja na court order ambayo haieleweki, apate kuja kuwasongeza watu kwa mambo yake ya manufaa ya kibinafsi. Forceful eviction, hii government ilikataa. Koro Mogina nyisi ni report amotende kod weche mag nonro madhi nyime Ndarasha ne iloso na kod Lydia Okeyo koro saikore. Kambi keyo teko sitima mapacho ka Kenya Power ukichore gi chien gi muoch mar mach e sikund primar ma Hillside Academy Ndarasha. Kambi no lero ni nonro margi onyiso ni majno ne okel kod ng'ikruok mar teko sitima. Kaka Lydia Okeyo lero, kambi no lero ni katolero ma e kinde ma bede migepe mopogore opogore mag piny owacho go tache sikunno mar yango gima dikel mar mach ma okelo masira kendo nego jopuonjre maromo 21. Okwach kich bende odhi nyime gi nonro margi e kinde ma hocho itimo ne jopuonjre. Ndalo abich bang' masira mar mach timore e skund primar ma Hillside Ndarasha e kaunti ma Nyeri,
Piny owacho kokalo kuom bede migipe mopogore opogore ne onywako lwedo mar timo nonro e wi gino madibedi nokelo masira makamano manokelo tho mar jopuonjre 21. Nonro makamano noriwo migawo mar somo, bad migawo mar gedo, kambi keyo teko stima Kenya Power and Lighting Company KPLC, duol mar IPRA kod apis okwach kich. Bang' timo nonro margi, kambi ma keyo teko stima pacho ka Kenya Power and Lighting Company oyango ni majno onge gi tudruok moro amora gi teko stima. Gilero ni majno no muoch kalai mar teko stima matero stima e skunno ne ni kare kendo apis kambi no bade manyeri ema nong'ado teko stima kaka yor geng'o landruok mar majno. The time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number 2, all Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. Gilero ni transformer, meter, kod gigo duto ma itiyo gode keyo teko stima e skunno ne ni kare kinde mane masirano otimore ka koro gisingo medo chiwo sir ne bedi migipe mamoko mar yango adieri e wi wachno. Report makama bire kinde mane chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre mag skunno ne dhi nyime kanisa mang'anyuthe PCA e Ndarasha Parish ka nyinyo mag DNA manyo kawo chieng' wuok tich ne ipango kendo iketo kare ne chako yango jopuonjre go. Kata kamano, kaluwore gi pek mar masirano, moko kuom nyenyogo ibiro ter nyaka piny mar Afrika ma milambo kaluwore gi yot mar lony ma pachoka ma ok nyal yango ingrego kaluwore gi pek mar majno. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Okoro dhi motende kod weche mag ohala e sirkand kaunti ma Siaya odiero Municipal ma Bondo kaka dago ohala kod dongruok mar ochumi e kaunti ma Siaya. Gavana ma Siaya James Orengo lero ni gisefwenyo nyalo ma Bondo nigo mar ywayo joket mwandu kod ohala mopogore opogore kendo mano miyo gimijing'o mar keto lwasi makare ne Bondo mondo mi odongre. Orengo loso e kinde nyasi mar yawo bad bengi mar DTB ma oyawo e boma ma Bondo. Olero ni sirkand Siaya geto neno ni Bondo ochopo e rang'iny mar bombe ma ideo e ka ipimo kata kod mago manitiere pinje maoko. Now, I want to give a challenge to the people of Bondo. And Arika, I want to take out from what you're saying. Bondo must think big. This is the center of the county. Yeah? The bank will not come here if Bondo is a small entity. The bank wants to make Bondo another financial center. So if you are thinking your mind is small, then this bank may not be the appropriate bank to come to Bondo. So Bondo is our main business and financial center, and we must attract the best brains to come to Bondo. We are keen to industrialize Siaya, starting from agriculture and getting into cottage industries and small business opportunities. I want to challenge us that 88 months from now, this street cannot look the way it is. We need to have industrialized and beautified this area of Bondo by giving out good loans. What I would want us to learn and to teach our people is how to save. Our people, because the lake is always there, we do not save. And that gives us any money to start a business. So, as much as you want us to open accounts, would you give savers a good account that will earn them interest, especially for fishermen? Wadonjo weche mag tuke. Nyidendi mag Junior Starlets biro wuok e pacho tarik 19 dwe ni ka gidhi e piny Spain kama gibiro goyo tach ka gitimo rako motelo ne tuke mag piny mangima. Timno mar nyiri ma higni piny 17 osebedo katimo rako mar alap ma Kasarani Annex go kocha Mildred Cheche. Kenya nong'ado tiko mar yore tuke mag piny mangima kuom thuolo mokwongo ka nyaka sani ikruok margi miyo gi thuolo mar timo makare e tukego ma ibiro bagi e piny mar Dominican Republic e kind tarik 16 kod tarik 16 dwe mar 10 kod tarik 3 dwe mar 11 mar higani. Kenya nitiere Group C
kod timbe kaka mar piny Ingereza, North Korea kaachiel kod Mexico. Tim Kenya mar yowuoyi gi nyiri matugo tuke mag okapu, jotugo adek koni gi koni ma higni piny ne 23 ni kod geno mar timo maber e tuke mag piny mangima. Tim no osebedo katimo rako mar gi alap mar mbalariany mar Strathmore e bwo kocha margi Tony Onyango gi Eunice Ouma ma tayo yawuoyi gi nyiri kaka luore no. Tim mar yawuoyi oting'o David Gichoi, Elisha Odhiambo, Jackson Wawero gi Dennis Koja. Ka nyidendi ma Kenya oting'o Marilisa Omondi, Barbara Achieng' to kind jotugo mamoko. Mana kaka odiechieng' kalo machiegni ne tuke go ibiro bagi e piny mar Mongolia. Gino nitiere mar timo maber ka loch gi points biro miyo Kenya otiko mar yore tuke mag Olympics higa mar 2028. Championship at under 23 level. We've played some internal tournaments and we've really worked on so many things. So tactically we are ready. As coaches, we've done our best. We've played them well. So it depends with the player themselves. You never know with players. Players can give you upset sometimes. Where firstly, if that is their new podium, they've never been in that podium. So you never know because you've never been with them in that podium. But at least I have two who are experienced in the 3x3. They were there last year. So I'm sure they'll give us something. Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV giko mar weche manyien mag duol tielo mar ariyo dhi bedo twak marwa kama MCA ma Kileleshwa Robert Alayo osedonjo e studio kanya kora mogi wadhigo kod mbaka chal mar siasa e piny Kenya gie sani, telo mar ODM kaachiel kod siasa mamoko ma bende otenore kod kaka siasa ma Kenya ringo. Miyo kik idhi mabor, odiechieng' ma kawuono en duol nyakora mogi. No ka ng'ato ng'isa ni Bati ma Toldo wuod Kabondo apenjo ni to joma ne opondo kowuok e police station ka wach gino rumo kamano koso noduogo yudgi. Okay, Mark Koguta watching live from Ramba Mfangano, siasa ma Nairobi County Pek, mane kako wacho. Steve Nyakwar Maler wuod Atili Ramogi ler ahinya. Ero kamana nya Reverend Jojo Yomba Pat Gweng bende koni oneno Ramogi TV. Jana maus ngege mar Suri Karungu bende nitiere ka kaachiel kod soja maniluongo ni Shemotho bende ng'isa ni entiere kendo oneno amalewa ahinya. Ero kamano Nyakwar Ramogi osebedo kanyo kod jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinge en George Bati ka waduogo to twak mar duol. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Extraordinary, wonderful woman to be with. I could have bust my gun, but I won't. We've been smoking herbs from a very long time now. See me floating on cloud nine, dancing on the rainbow. I could have been, I love me, oh, I love to be. Turbulence to the future. Digital what? Bang, bang. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa.
Cheza JetX na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki JetX. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Gem piny mochiek. Lony tudore kod kitwa. Sami tedo rech iketo gi ka wigi ogwenyre. Nang'o? Mano kilwoli kani. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso. Koro aketo rabolo mondo ochiegi. Ichwake? Achwake. Tudri kodwa tich adek juma ka juma, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kaunjari ugore to wanjo nyuol wani mowinjo malit. Gimoro ma unutime odni owinjo ka weche go chwanyo ahinya. Ng'ano moka storybook no? An pok aneno bugi. Owadwa, apenji, inni ka storybook mar karang? Kawuono ini gochona bang' ndalo mang'eny ahinya. To gima initimo kisegochona en hangona ni nitie gimoro marach matimoni. Wuondri ni ini onge ketho moro amora ka. Wan wang'eyo gimoro amora ka maber. Nyakwaramogi en thuolo mana singoni thuolo mar twak mar duol chakore sani. Ilo Trevor Ombijan ka iluonga ni George Bati wan kod wendo marwa mosewendowa. Wuoyi mar Andega Nyakwaramogi ma bende osebedo e siasa ka kendo sani en MCA ma Kileleshwa Bure Nairobi. Osebedo ka ondiko e weche mag mbui, osebedo kokedo ne ratiro mag oganda ahinya e kinde ma samoro telo ok dhi makare e pacho ka. Iluongo ni Robert Alai machiegni ahinya unyalo kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV. Erokamano ahinya. Yes. Mos Nyakwaramogi. Amoso uji Kwaramogi ni oimore uru. Amora ahinya kuom wuoyo kodi twak kodu chieng' ma kawuono. Naam. Robert, siasa ma Kenya chal nade? Nyaka gi kama wachope ni. Aneno ka lokruoge timore. Siasa in kaka MCA ma Kileleshwa ma bende en od bura mar kaunti ma Nairobi. In kaka japiny ma ja Kenya. In kaka jalo ma bende osebedo ka ndiko e weche mag siasa kod telo mar Kenya. Siasa mar Kenya chal nade? Aparo ni kuom siasa ma Kenya, ing'eni siasa mar Kenya rapim maber en siasa ma Nairobi. Yes. Nikech Nairobi en kaunti maduong' moloyo kaunti te. Kendo en kaunti ma kikompare gi kaunti moko tiyudo ni oduong' moloyo kaunti 26 mantie mogik koreu gi te. Koro siasa ma Nairobi sani nitie gi kagima tago moro nitie mokete sienda governor ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja. Omiyo sani ok osebedo gi yot kuom bede ofis mar tiyo maber nikech nitie paro moro ma ji nigo oko kanyo ni nitie jok ma dwa thiche oko kata en osewuon osebedo gi paro machalo kamano. To king'iyo siasa mar Kenya mar Nairobi be iyudo ni UDA osebedo ka tungni matin
ni kata mana timo election gi moro ma nyocha gitemo timo cha gi postpone chiegni ding'wen. Koro nyiso ni tungni moro nitie Kenya ka matin to nyocha neno ka tungni no owuok mochopo Kenya mangima ni ojende matindo tindo wuok mwacho ni sani koro nyocha gidwa thicho president ma Kenya sani William Ruto ni gidwa gole nikech ok osebedo kotimo maber ma to ka kuom pacha taparo ni gik moko osebedo katimore maber lakini atua mar golo president nyocha ok en atua maber nikech king'iyo kata mana history mar Kenya the recent kiweyo mar Kenyatta President Moi kane bang' higni 2-3 to ji ne ywak sana ma ji notimo kata thule oko kotiyo gi jolweny katiyo gi mtindo machon mane timore Afrika ni jolweny mane thothne lokoga jotelo machon. Kanochopo Kibaki ne kanochopo 205 to no lose nyaka referendum modogo makata mana ji paro ni 2007 higa mar 2007 ne o lose presidency no lose election ma general election Uhuru be kane chopo kata ma 2017 ne ji penjore ni to ng'ani ose achieve ang'o kadoko mosore gi jakom to onge gima do achieve to kata mana Kibaki be ji paro mana ni mosruok kod jakom kata mana sama ne en gi kwe gi jakom eka ne ekonomi mar Kenya otiyo maber. Koro siasa mar Kenya paro nitie tungni mang'eny, nitie jomoko ineno ka Kenya madiere ji ywak ni Gachagua pogogi gi jo Kenya moko Gachagua temo keto jo Kenya madiere mondo wach ni gin onego margi obed special to kata king'iyo ni ka sani kata mai sirikal ma sani gin golemo maduong' gin lemo maduong' ahinya e sirikal. Okay, erokamano ahinya. Kelo siasa ma Nairobi aparo ni an wachak kode wang'e ni to nikech en kama iwacho ni kuku mar dongruok mar piny Kenya. Weche mag ochumi thothne omoko Nairobi ka apise madito moriwo kod mag pinje maoko ma bende dewo mane kod duol ka kitayo piny Kenya bende nitiere Nairobi ka omiyo ka poni Nairobi nigi tungni to kata pinje nyalo bedo gi buok. Wachak kod wach mar tago moketi EU gavana ma Nairobi miwacho ni lietni. Tago ni diponi anena gimitemo dhire mondo ti maber nikech samoro nitiere kuonde ma ng'uro osebedi ng'eni samoro ng'at ma mi keti tago maliet to nyisi ni samoro en tago miketo itemo dhiri mondo itim gimoro isud mbele matin watemo ingine onge ng'ade ber ingine gima ber gi governor ma Nairobi ni kapok ne ji oparo broad based to notimo broad based eyo mane Nairobi kende Nairobi nitie gi sirikal ma nyocha unique ni jok ma nyocha ng'eny nyocha gin opposition ODM ma nyocha ng'eny gi Azimio ema nyocha wang'eny koro kata mana ohala mar sirikal kata mana agenda mar sirikal ma en UDA Nairobi governor en UDA lakini majority side nyocha en Azimio. Koro kata sani kidwa keto agenda mar governor e assembly nyocha jo ODM ma nyako tigo. Koro nyocha chako gi broadcast motiyo gi jo ODM motiyo gi Wiper to tiyo gi Jubilee to tiyo gi UDA. Maiso ni Nairobi nyocha wan gi broad based kapok ji oleko kata broad based. Iwinjo koro ka iwinjo ni gik moko timore marach to nyiso ni jo Kenya te nyocha ok ne ber nikech jo UDA ok ne ber kod gik matimore ka to jo ODM be ok ne ber. To aparo ni gima timore gi governor sani en ni ing'eni governor no bedo elected ka ng'atin to Nairobi en very unique nikech governor nyocha be elected gi 36 years old kende. To en ng'at ma nodonjo e siasa kapod en ojana ma jegni 20 gi wiye kapod otin sana. To kaka obedo elected Nairobi no aparo ni nokoparo ni Nairobi ok chal gi Kakamega kata Kisumu kata counties moko ma rural areas. Nairobi nigi unique needs nikech Nairobi nitie e chuny Kenya to Nairobi be nigi unique needs. To gima separo kuma aparo ni kata mana chike mar Kenya ne watimo kosa ahinya keto governor mar Nairobi obed elected. Aparo ni kade ber to da governor ma Nairobi nonego bed ni kata sawe cabinet mar piny mangima mar piny Kenya. Cabinet governor ma Nairobi onego bed a cabinet member. Governor ma Nairobi onego bed ng'at maparo mabor higni 20, 30, 50 ng'at maparo generation mar bang'wani ni kwa kawuono kila election eneno gik matimore ji ywak ni igedo piyo pi mabedo supply ok rom ndeche ma biro ka ok rom kuonde machalo kaka kara kila election iyudo ni kada chief ok nyalo bedo gi loan monyalo gero office
ere kaka sirikal nyalo koso kama ogere ofis. Ke sirikal ema onego bed kapok gimoro amora obet. Presence mar government onego bed kamoro amora. Koro paro ni demands mag jo Nairobi nyocha ohingo paro ma nyocha governor obirogo. Koro sani mako lwete tineno kodhi omanyo jakom kata omanyo president kata omanyo leaders moko to nyise ni nitie gima chal kama onego tim mondo Nairobi odhi mbele matin. Nitie onego ensure ni Nairobi oyue. Kech sani kata mana yuecho maber nyocha ok ber. Kendo aparo ni e romo manyien wabiro kode nyoro nyocha wanyise pachwa ni waneno ka jo Nairobi ywak to ywak gi en adier. Wakaw ting' maber manyocha watimo manyocha wamiyogo nyithindo chiemo e skunde mag primary. Lakini primary duties mar counties and ECD, education sector ka. ECD pok wagero moromo. Koro nyaka wapar kaka wadhi gero ECD mondo nyithindo machako skul manyien obed gi kuonde machako skul. Ok bed ni Nairobi ni sani 70% mar education en kuonde ma iluongo ni alternative. Skul ma gotieno en bar to godiechieng' en skul. Weekend en kanisa to chieng' weekday en skul. Mane thoth skunde mitimo Nairobi. Ka Kileleshwa wan gi skul achiel kende. To skunde yudo ni jok mantie tung' mar Kileleshwa wa Waruku ok nyal yudo donjo e skul mar sirikal ma ginyalo donjo. Onge skul machiegni kodgi. Wards 15 kuom ward 85 e Nairobi onge gi skul mar sirikal, primary kata secondary. Mane en gima rach ahinya. Paro ni nitie gik mang'eny manyocha timore marach ma governor be oneno agency. To aparo ni jotendwa mag siasa ki Nairobi en very unique. Nairobi ng'eno ok inyalo amua tu kaka Nyamira neno kotimo kawuono ni idwa golo governor tichako golo. Kech mae e kom mar Kenya mangima. Koro nyaka ibed gi paro maduong' ni to kichako lweny gi governor sani, ng'at miketo no odhi bedo gi steep learning curve, odhi kawo muda marom nade mondo ong'e gima onego tim Nairobi mondo lan. Dong' wanyalo bedo maber ka watiyo gi governor masani ni to walok kite, wamako lwete wanyise ni baba nyichi ketho ka to tim kama mondo ilos gik moko bed maber. Jomoko neno ni ma obiro nikech bedo ni machiegni gi jakom emomiyo koro sani nyalo wuo kuome kaka iwuoyo kuome ni koro en ng'ama nyaka mak lwete. To jomoko wacho ni ng'ano tich osetamo ma kade bet tere dala kaka ne otim ne joma moko nikech kiwacho wach mar keto Nairobi e lwet migawo moro mar sirikal. Nyiso ni samoro wach kuom ranyisi oket kata Nairobi Metropolitan okel kaka ministry moro matenge mabiro jolo county government. Ma dhi dwaro ni jatend migawo ni gufis mare gi joma konye tich. Nyiso ni the wage bill ma bende Kenya osebedo ka ywaga ahinya ni omenda mitiyo godo e chudo mag msara bende nyaka idh matin nikech koro kwan joma ondike tich. Iparo ni ma en gima kare ng'ama koro tich dipo ni nyalo bago dong koro winjo bed ni weya ng'at machielo ma mondo otim nikech naneno kotim ndalo ma Uhuru Kenyatta ni e telo. Nokel Nairobi Metropolitan Nairobi NMS ma bende ni wacho ni en achiel kuom gigo manoloko chal mar Nairobi ahinya iweyo apaya pango kite manyasani ka keto bed maler moneno kaka mopogruok kaka ne ikine mokalo. Iparo ni ma e yo kende koso governor nyalo loka kite moneni ma ler ma otim gima kare ni Nairobi. Ingeni gima thagowa gi Nairobi ni siasa mar Kenya ni ok en formal ahinya to boko ero processes ahinya. To be ok ober gi kama idwaro ni gik moko ti e yo maber. Kech en very manual to en very informal be. Koro Nairobi dwaro kama ikete processes. By processes I mean ni kineno kata mana kaka ichiko gache apaya ka. Kineno gima lit na ahinya ni nyaka sani pod wan gi polise mochung' e apaya ni siemo ne mtoka ni chom koni. Sama nitie peak time gi off peak. Manyiso ni nitie gik mok ti. Ang'o miyo teche ok ti? Ang'o miyo ji ok respect tiche? Wan gi boda mang'eny kabisa kae. To ang'o miyo kata mana police stations gi onge police man gi high powered bike. Motorbike man gi power molo boda gi. Ma ka nitie traffic offense moro ma boda kata mtoka commit to nyalo dhi molawe mokete mochaje kata miye ticket e yo mayot. Tang'o miyo kata mana police pod en manual ahinya. Tang'o miyo kata mana kanjo ka pod gitiyo ga gok ahinya. Kanjo wa maka kiyudo ka pod ng'ato sopala iye, ng'ato nigi rungu, kech okwa modernize gi. Kanjo ma Nairobi kata mana enforcement team ma Nairobi onego bed ni wan gi agreement moro kata gi Kenya Police mondo gibed trained kendo gibed armed kata mana gi bunde omigi kata mana whip be. Ineno kata kidhi New York kata idhi ma London ineno ka jogo nigi enungo gi gin gi whip
gin gi handcuff, to gin gi tesa, pilipili moro minyalo kire wang' ng'ato ka ng'ato timore marach, to en kata gi yo moro monyalo hando go ng'ato, en gi option mang'eny. To ka kanjo ok wamiyo weapon moro amora, koro wuok e ode to wuok gi pala. Ong'eni lweny nyalo bedo. Ong'eni lweny ki jogi okas go nyalo nege. Koro koni either ginega kata negi. Koro en negruok, kech ok am gi. To ka gitimo gima rach to wa blame gi. To ok wamiyo gi weapon, ok wamiyo gi whip, ok wamiyo gi kata handcuff, ok wamiyo gi kata mana yo ma ginyalo hando. Aparo ni en gik monego bed ni develop. Sani kibiro gi kata mana bilion 2 kata bilion 10. Iwach na adwa yawo ohala Nairobi ka. To dhi ne gavana ma Nairobi, iso gavana ma Nairobi ni adwaro ni konya gi data mar traffic, data mar crime. Inyiswa ni en luor mage mar oganda minene kind Nairobi ni, to tuoche mage mawuok, to chiembu golo kanyo. Ok obi bedo gi data no. Onge gi data no. Kech gik moko manyo Marikiti cha, ineno ka ji pedha chiemo piny kanyo. Ang'o mono waloko mwaketi ni chiemo onyalo trace kaka wuone dhi e supermarket kata Naivas kacha. Inyalo wacho ni oganda mouso kani owuok e farm mantie kama. Koro ka tuo wuok gi oganda ni, to wang'e ni wanyalo luwe nyaka kuma nyocha ipure. Winjo, traffic ni wanyalo bedo gi dashboard mo utiyo gi Kenya Police, wawacho ni ng'ato timo kosa kama, wuoru gi police mondo make ogeng'e kik otim kama. City matiyo koro baso sani gima thago kata mana Kileleshwa gi Kilimani kama wantie ni, ineno gima timore malich ni ji gedo ka dhi malo. Kendo wago ka ahinya ni ji gedo ka dhi malo. To gedo ka dhi malo ni ketho value mar ute. Ka nyocha approval machon ka, approval moyie ni e area ni en floors 4. Lakini ji gero floor mar 25. Ne gichako gi floor mar 7 nyaka 10. Gorofa mar 10 kata mana mar 7. Kane gichako mar 7, ng'ato nodhi onyiewo e gorofa mar 7 cha. Odhi onyiewo ot miluongo ni penthouse, the topmost house, the most expensive, which is end to end. Ineno nyaka chieng' ka wuok kata chieng' ka podho. Sani ok inyal neno chieng' no. Koro ot mane nyiewo $40,000,000 sani inyalo uso kata mana $20,000,000 kende. Koro every new building, ot moro amora migero manyien, mayo ot machon cha nengo. To ot ing'eyo ni en fixed asset. Ot ing'eyo ni en gima onego bed ni ka ndalo dhi e kaka omedo, value ne medo. Tang'o mi mar Nairobi ni, sani nitie kunde manyiche nyiewo 3 bedroom 25 million, sani nyiewo gi $12,000,000. $13,000,000. Ok ni nikech gik moko lor piny, but nikech koro ute ng'eny, nitie oversupply mar ute. Sama wang'iyo ni ute dhi malo, nang'o miyo malo mane, bor mane minyalo dhi go malo. Pok wachako paro ni piny inyalo dhi marom nade. Kech kidhi London kacha, nitie train, nitie gari ya moshi makale buolo miluongo ni metro service. Nairobi ka dong nitie ndalo moko ma waparo ni kata ndeche gi ok bi romo, wadwa gero metro service. To metro service no wadhi gere nade kok wa regulate kaka ji nyalo dhi piny. Ke Chinese biro ka gi technology monyalo gelo basement 4 ka ne piny. Onyalo gero, ochako basement 4, okunyo mi wuon odhi chope pi. Koko chako gedo. Koro sama chieng' midwa gero metro service no, chal nade. Aparo ni paro mar Nairobi bedo gi vision maduong' mar tero Nairobi mbele. Otamo governor, kech wan gi short term measures, ji loso pesa, kata mana ji nigi political problems moko ma gidwaro ni gisolve. Koro ok onyal paro mar gero Nairobi. Onego Nairobi ni ing'eni gima timo marach ni Nairobi wawere siasa ni kaka mar MCA. Jo middle class manigi jok manigi mwandu Nairobi kama ber kod upper class. Jok manigi mwandu maber kata mana yuto maber mar chungo Nairobi. Watimo mistake maduong' ahinya ni siasa man Nairobi waneno ni is too junior for our level. Ok en siasa mwanyalo engage go. Wan gi ng'at matiyo office neno nego bed no engage gi MP and above. Ok oneno onyalo engage gi MCA. Mondo MCA ne o provide ne convenience mar dhi e tich. School ma nyathine some cha onego bed no chopo nade, traffic cha onego bed ni wa expand road. Kiluongo public participation kata ma Kileleshwa ka, kiyudo jok mowuok e office ok rom ja bich. Iland analando miket ga nyaka social media mitem lando ni ya ebi uru mondo wang'e ni project mage modwaro ni wakete priority list marwa. Ok gibi. E Nairobi City County ja wan gi MCAs 85. Adi mong'eyo process mar loso budget, process mar legislative process, manyalo loso chike manyalo tero Nairobi mbele.
gin jadi manyalo loso kanyocha ker Ruto yuago omenda kata ni odwaro omenda mang'eny, taxation idwa medi. Nyocha neno ni mistake en mar jo Nairobi, nikech jok mobedo employed Kenya ka mangima gin jo milion 18. Kuom milion 18 gi, milion 3 kende ema nitie formal employment. In gi an gi jok ma wan gi formal employment, jok man gi pay slip. Yes. Jomodong milion 15 point something, jogo nitie informal sector, carpenters, mechanics, welders, saloonist, jo boda boda gi. Carpenters moko kata mechanics moko kata welders moko yudo kata masiling 100 per day. To nikech en tij lwedo, sirikal ok osebedo gi data ni inyalo ng'ad pesa ne ni matin. Koyudo siling 100, dong onyalo kata ma siling 5,000 omi sirikal mondo bed ni sirikal be omiye kaka kama operate, to gi operate kuonde mag sirikal. Aparo ni failure wa mar loso chike wasetemo, to samoro kitero chike machalo kamano e assembly ma Nairobi, tiyudo ka political convenience wacho ni idwa ketho ne jowa kama nyocha gichieme nono, to ikia ni idwa konyogi nikech kama nyocha gionge gi dignity. Baricho Road kachacha wan gi Baricho Road, around Baricho Road gi adjoining areas, streets go wan gi mechanics 5,000. Wan gi mechanics, chairman mar mechanics ma Kenya te nitie kanyo. E buge en gi mechanics 480. 480,000 mechanics. 480,000 mechanics gine road reserves. Gibete kuonde mag sirikal, obete bath yo kamoro, odiore kamoro to loso mtoko koni kelo mtoki ni ka, anyalo idhi kanyo to loso ne, to yudo kata labor 10,000 ka 20,000, kama ni kaka ngima dhi mbele. Lakini sirikal ok osetemo bedo mondo migi formal services. Yes. Mondo gibedi ni kata gimbe ginyalo dhi e KCB to gimany kata bank moro, gimany loan moro, insurance services ginyalo yudo, kata programs machalo kaka mana geng'o tuoche. Baricho Road kanyo yudo ni kuonde moko koro giloso villages matindo tindo makelo mana thogi, koro ji chako uso changa kata ji timo anasa moko makelo negi nek, tho mapiyo piyo. Koro aparo ni Nairobi onego bed ni wan gi vision mar tero Nairobi mbele. Waenable kata ma jo ohala kaka ohala mar kama Ramogi ntieni. Ere kaka wanyalo enable jo ohala mar bedo. Nyocha wayawo nojende matindo tindo kachacha go picha e chuny Nairobi. Yes. Tino ok obedo crisis on weekends. Kech ok wasetemo regulate. Kidhi kachacha kata kineno nyathini e chuny town kacha, to ok ing'e ni ng'a en ng'a. Kech koro ji okikore. To nyalo bedo security threat sani be. Kech ineno ka jok ma nyocha go picha onego mi nanga ni ji orwak green te kata ji orwak yellow te, tibed gi ID ma ng'ato nyalo identify. Kitemo timo ne ng'ato marach kata nyathi ng'ato marach, tinyalo lui mang'e ni ng'ane ka ng'ane ma nyocha timo gini, wadhi wamanye uru mwamake, ogo ka picha to dak kama kama. Sani ok inyal trace, kech Nairobi ok watim gik moko e yo man gi process. Sani yudo kata ka jok ma uso ginene hok gotieno kama kiwuotho kama jorito gi ng'eny, jok ma uso chai kata uso kahawa motieno mar watchman malietno, tiyo gin jo Burundi. Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to chako uso chai, kochako miyo jowa poison? Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to en hoka e chuny Kenyatta Avenue kacha? Be wan gi process matimo ne ng'ato registration ni in ya kanye, kata ka jo Burundi nitie gi haki mar biro uso ka, ere kaka onyalo bedo ng'at ma onyalo ng'eyo, wang'e background ne. Kata in sani kimanyo tich, timanyo DCI clearance. Ang'o me jo oko to kumany clearance kata ma jo piny gi kata ma jo Kenya. Ang'o mono koda ng'e jo oko, jo Kenya modo ng'e. Koro Nairobi nyaka tinwa, kech aparo ni kok watimo gik mang'eny mondo walos Nairobi otinwa, to wabedo kok gwandore, samoro wan ni governor rach, kech aparo ni sani be governor bedo marach, lakini wan kaka leaders be wasetemo hold it to account. Be wasetemo kete piny mwanyise ni governor nyaka iti kamae. Kech samoro iyudo ni kata mana i assembly kanyo, political parties are too strong. Ok inyal bedo gi duol maduong', kech ibo nyisi ni chama wacho ni Mayo. Kik ikel tungri mang'eny. Okay. Governor, lieko wach mar jatend piny gi gik mancha ne timore, miwacho ni golo jatend piny was not the best decision. Ini iwuon kane pok kasemchi mang'eny mar Gen Z ne chakore, makoro dwa mako mach.
nindiko ma jomoko wacho ni Robert Alai gin jok ma koro ng'iew gi sirikal mondo otem divert attention kata yuko keyo pach jopiny ma gin joma tindo. E duond bura mar ODM ma en duond bura mane idhi godo e assembly ma Nairobi kendo isebedo kilose wi duond bura mar ODM e kinde malach. Nitiere joma diro pi, joma diro lowe pi, kata diro kidi e pi, mondo gine kama rech nyalo mbure. Giwacho ni ng'ane moneno koromo gi telo mar bedo ogai mar ODM ka Raila oyudo thuolo mar dhi AUC. Dipo ni mae gima in bende nitimo ndalo mane indiko e wiye ni ma ok esa munyi bed ni gole jatend piny. Koro jogi bende timo mana gima ne timo cha mondo ng'eni to weche nyalo chalo nade. Yes. Aparo ni gima natimo wan ne wang'iyo ing'eni samoro inyalo kibedo koyieri ne public office to yieri ni public service and public service en gima unique ahinya nyaka wuog e iyi kich inyalo dhi e public office tiyudo ni ok iserve jopiny in iserve in iwuon to gima naneno despite sirikal masani nyocha bedo very hostile ne wan kaka jo ODM ne aneno opportunity mar loko Kenya nikech gima ne timore ni nok giwinj wach ne wanyisogi higa mokalo ni gik moko richo nyithindo matindo tindo gi inyore kata mana wadhi election ni kokuloko ngima machal mar nyithindo gi to gik moko bo bedo marach teme uru mondo lok jo Kenya baso we uru overtax 203 no ine 2021 ne wanyisogi ni we uru medo tax e mafuta kano chopo 2023 makoro wadhi e ndara to ne wacho ni wan jonekni ma MCS ma Nairobi ne bedo hunted kar mana e ndara kachacha manok gimigi thuolo mondo gibed kar mana jo siasa kata gigo siasa kata mana addressing the media ne na problem. Koro jo UDA noneno waka problem. Koro ne wadog waling tenge. Jo UDA notamo kata mana ODM yudo political parties fund. Negi kia beauty mar bedo gi political parties. Gima ne otimore Kenya ni UDA noketo mach pile ka pile mwapenjo gini sama itamori chulo pending bills sama ohala mar sirikal kori neno kutame ji kata miyo siepe kata mana employment kori neno ka letters biro distributed gi MPs kata MCAs well connected a funeral utimango ne Kenya chunja Kenya sama unyiso nyithindo kae ni uno nego udhi ubed maids mag jo Arabu e pinje wa Arabu utimango dungu insight jo Kenya sama igolo edu afya kata igolo Linda Mama manyocha rito nyithindo jok matiyo civil servants poor police officers teachers ma serve jo Kenya gitiyo tije sirikal ma sometimes ok giyud reward kaka gitijego dongi neno ni insight jo Kenya against yourself. UDA nyocha en enemy mar against themselves. To ka nyocha piny omuoch to waneno gima nyocha dhi timore chalo ka gima ne timore Sudan. Kech ng'eni Sudan engineers gi doctors ema nochako riot. Ne professionals ema nochako riot. Mano lokore mano wacho ni sirikal ni nyaka wagol kech sirikal ni timonwa gima rach. Lakini Sudan kawuono kata miyi gima higni 50 ok nyal gere molom gi Sudan machon cha. Kech tungni ne giweyo ma ok gi control. Koro sama nyocha ji ose bridge ma ji odonje chuny town cha ma ji ogo koko ma ji odhi e parliament waneno jok ma pod wacho ni gidwa dok e state house to wakonegi ni jokama bung'eyo ni gima lich ne president moro amora mobet e kom ok en dhi state house gole ke state house nyalo bedo kamoro amora state house inyalo keto kata Mombasa inyalo keto kata e chuny ndam state house nyalo bedo kata mana Eldoret onge ng'ama bodewo inyalo bedo kata Moi nokodak state house Moi nodak Kabarnet Gardens ok en gima inyalo dew kama president gima lich ne president moro amora en parliament kech kata kodwa loko ngima nyaka odhi e parliament to ka parliament cha nyocha donje mosekethe mochal kamacha cha dungu ng'eni Kenya osedhi the lowest. Koro we uru ma oromo mondo wamiye time wanyise niya imbe koro nyaka ilok kiti cabinet ne riembi an ng'at manyocha ok oriembi monyisa dwaro no riembi en speaker mar parliament miluongo ni Moses Wetangula akia gimomiyo pod en speaker sani kech kanyocha gimoro timore marach parliament aparo ni gima deber ma speaker dotimo nonego bed no withdraw to wacho ne president ni gini piny liet ahinya dong wadhi wapenji jo Kenya udwaro ang'o
udwa finance bill ni koso udwa gimoro nikech mae od jopiny. Ang'o ma jo od jopiny timo gimoro against their will ka giwacho through the media ni gima timore no ok ber dak ilok pachgi winjo. Koro kae momiyo ne wachako encourage ji ni weuru kanyo to kane ochopo kamarach to wanyiso jo UDA umbe koro nyaka upar kinyo nyocho uloronwa sirikal. Koro sirikal ni nyaka koro wapoge kodu nikech wan Nairobi ka watimo broad base koro man nationally be watime broad base man gima lit na ng'ato wacho jomoko paro ni noori gi side mane onge sirikal mondo idhi mondo ilos yo dipo ni ne en mano. Onge ng'ama noori. Onge ng'ama noora. An loyal to the flag of Kenya. An loyal e flag mar Kenya. An flag mar Kenya ka in loyal tineno mabor. Koro sama naneno ka gik moko timore tabedo jasiasa. Jasiasa nyaka ibed selfish. Aparo ni jowa nyalo konyore nade. Man gima lit na ni kane discussion chakore jowa noko ograb opportunity mapiyo. Nikech ne believe samoro be ni ng'ani ondego bed ni gini tagoni medore ka chiene ma medo wang'e kanyo ma mobed maliet ma gik moko to koni the lowest president ne nyalo bedo ne en parliament cha. Koro gima nonego timre sani en udho ka opportunity masama nobedo mano kuongo mano offer aparo no offer wa ministry chiegni 7 to wadogwa leo makoro wakawa 4. An aparo ni kada public service cha nonego bed ni marwa wandiko jowa tich. East Africa Corporation gini ka nonego bed ni wayudo kod ministries mamoko. Aparo ni kada trade gini gi magi ministries manonego bed ni kore miyo jowa mondo wanyisa. Aparo ni pok jogi owinjo kaka experts wa mite tich. Robert yinga mano gi kanyo wadonji e duond bura mar ODM. Raila Amolo Odinga na wacho ni jomoko diro KDP mar ng'iyo ni to ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga poni odhi yudo kom mar AUC. En ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga. Pogruok kor neno ok pogruok mar dhao but pogruok mar paro lakini jakom mar ODM ma Nairobi ka jo jaladwa kod jakom mar ODM ma Kakamega Fernandes Barasa ma benen governor ko wacho ni gima nyalado wacho ni en kong'iyo to osepimo piny oneno ka governor Masia James Orengo ema nyalo rwako wa Raila ni koponi Raila dang wuogere bedo ogai mar ODM. Ini un gi pachi ichung kon mane ng'iyo nikech wacho ni jasiasa be samoro bedo selfish. An gima ni e telo mar ODM. Yes. Jakom pod ngima. Jakom pok owuok mochope EU. Koko manyo, pok oyudo. Ng'at moro amora ma discuss vacuum mantie leadership mar ODM koso ne jakom kendo koso ne chama. Kik wa discuss ru leadership mar chama. Jakom pod ngima. We manyo jater ka wuonu pod ngima. Ere kaka manyo jater sani. Ma wuok kanye jomoko gombo ne baba tho ingeni ma en gima lit kabisa ni tie gimo vacuum nyocho wuok e chairmanship wasemiyo nyawa ng'aya deputy party leaders nyocha nitie paro mar ni kata an kani penja Mombasa ne watimo the wrong choice kani penja kora penji ka Abdul Somad Abdul Somad value mane momiyowa ok wakera ni coast nikech en coast jomage mang'eny jomiji kenda ang'o jomiji kenda nyocho kwa miyo ang'o miyo wagolo Mwarabu to waketo Mwarabu nyocha en kwano manyocha aparo ni kwano mar deputy party leaders ni nyocha kwa goye maber ahinya aparo ni leadership mar ODM nyaka wapar lakini kom manyaka ji we wuoye unless jakom himself or declare ni kom no dhi bedo vacant. Gech okapar ni nitie ng'ato gi skills mag leadership mag jakom. Okane ng'at matut, ng'at osomo, ng'at mo historia mar piny mangima, mar piny Kenya. Mong'eyo kata ka wuoyo gi president ma UK, prime minister ma UK gi president ma America kata chancellor ma German. Okapar ni nitie ng'at ma nigi level of preparedness kata ina nyithindo moko chalo babu gi ni techore ka afane jogi tugo gi leadership mar ODM giparo ni ODM en village baraza ODM ok galado gi no we wuoye e wach leadership mar ODM aparo gin jokanyo mag party mar party lakini giwe dharau leadership mar ODM leadership mar ODM ok thany ka gi parono aparo ni leadership ODM ka jakom tekni ne wuogi to nyaka wabed piny uru mwang'ini chama ni wadwa chom kanye kech samoro
gima asewacho ndalo mang'eny en ni replace jakom ok nyalo bedo gima yot. Yes. Ke jakom nyalo bedo ni mondo ubi replace nyaka uket ji 10 kata ji 5 katin. Kech onge ng'a nyalo bedo ni ong'e historia mar Kenya kaka ong'eyo, onge ng'a nyalo bedo ni riwo oganda ma kowuok kaka kawuono kochopo Mandera kata kochopo Marsabit kata kochopo Central Kenya ka to nitie jok ma winje, onge ng'a nigi gi siasa machalo kamano kata wisdom mar siasa machalo kata kodhi Coast kata kodhi Kisii kata kodhi Western Kenya tiyudo ka ng'ato kod wuok an ase travel gi jakom nyaka Turkana gini. Yes. Tiwuothe gwenge moko ma ikoni ma be Kenya. Iwuothe gwenge moko ma bandits gi rebels kata mana ji maskini marach to ng'at ma giwinjo en jakom Raila Amolo Odinga. Mipenji ni to jogi no ang'o miyo giwinjo nyiso ni jakom ni waluwe nikech ideologies mage. Ji ok luwe nikech ogonu siasa kata ni en very popular. Ideologies mage go. Koro aparo ni telo mar ODM ka nyaka wang'i matut. Nyaka jochama bedi. Kendo aparo ni ODM ni at some point onego bed ni ware brande mondo duog kendo bed chama motegno kendo identify go jende moko manyicha go poke streets gi. Manyicha giwacho ni onego wapuonj gi gimomiyo piny ka piny nyaka bed gi structured leadership. Yes. Kech iyudo ka ojana wacho ni odwa bedo gi leaderless movement. To e Kenya ka gains tem wasebedo go en gi give and take. Gin kamoro miwacho ni mano wawenu to mae nyakumiwa, mano wawenu to mae nyakumiwa, kata umbe mano nyaka koro kaw to mae be koro wambe wendwa. To ineno ka ng'ato wuok to wacho ni Ruto must go. Kosedhi to miyo ng'a. Ka Ruto sano wuok kana wacho ni owenu Kenya ni umiyo ng'a. Koso wani Kenya nyao tare kende. Inyaka wabed gi structured engagement. Wawacho ni kose wuok to mae gima dhi timore mondo waket Kenya manyien. To kok waparo kamano to wabedo wacho ni koro nyithindo gi nyaka wamenta gi wanyisgi ni siasa ma Kenya ni boko yot ahinya. Kech manda kata mana joma go kura ok bi believe a movement ma is chaotic, ma ok par ni jopiny onego bed ni yudo leadership ma nyalo tayo piny e yo makare. Ok ni tek ni nyalo go koke street kata onyalo dhawo gi police to koro onyalo riembo piny. Robert, iwacho wach maro ni ODM owinjo bed ni bedo rebranded. Nyiso ni owinjo miye wang' manyien kata kaka oneno lose mondo bed marieny ne tieng' masani. Tiwacho ni moko kuom jotelo matindo chiwo kuom ranyisi Babu Owino ni ok owinjo bed ni nyiso siso mar bedo e telo maduong' mar duond burano kopo no bedo rebranded mondo chale mabende menyo joma tindo kaka kata mana in Robert. Rebranding mane midwaro ma owinjo bed ni timo ne party ni ma kiparo ni kotimne to kata mana poni ogai mar Azimio mar ODM Raila Odinga nyalo wuok madhi yud lemo mamalo to pod obiro bedo duond bura manigi duol ma ok muony kod duond buche mamoko. Wana gima ne wachako kod icha mane wacho ni lemo mag ODM onego wang'e ni wamiyo jok ma deserve. Ka en youth leadership wami youth. ODM ka nitie jomoko ma youth nomination kata youth leadership imiyo jok ma higni 50 kata 60. Kata mana jatend ODM youth league sani ok apani en youth gi definition ma Kenya nigo kata mar United Nations ok apani en gi ene category no sekalo youth mwaso ni en kore en jaduong'. To jaduong' to lead youth nade nyaka wamany kaka wakawo jende ka wanyisgi ni ma koro komu ebun ma koro une future of the party umudhi de bananje na ojende maber kabisa ginyalo bedo reckless lakini aneno ka gin gi eagerness to serve the country. Aparo ni political parties onego bed ni identify talents machalo kama kech political parties are members only club to onego bed ni wambe wausore no jende gi wanyiso gi kama ODM ni kata king'iyo kata mana nenruok ne does not appeal for the digital age. Ere kaka wanyalo kelo ODM bel, ere kaka wanyalo miyo gi kata mana podcast moro mojende bede piny to od twak moro ma gibede ga nikech political baraza en gima duol mar siasa kaka koro wabetni loko paro kama political siasa gimi iloko en iuso weche gi iuso pachi paro maber to ji ng'iyo ni paro no be gitimo ni ber koso rach to ji to ka kokwa rejuvenate the party to party bedo maonge future. To party ni ose survive nyaka no bedo formed nyaka sani kose survive igni go te ere kaka koro wanyalo miyo party ni teko mondo
move party into the next stage. What they do igni prareyo. Apparently nyaka no bet from next year 2025. Yes. Igni prareyo mar ODM what they celebrate nade. Tango mi jomoko sani naneno nyaka kawuono ni jomoko wuok Masabit, owuok e UDA, owuok e ODM to dhi e UDA. UDA manyocha ji dwa mayo telo ni be nyalo mayo ODM dhano. Ere jotend ODM. Nyocha neno Nyawang'aya kokawo tich chairman mar ODM gi mijingo ahinya. Manyocha mor maneno kaneno kowuotho Mandera, neno kowuotho Wajir, takoni mae chairman manyocha wamanyo. Mae chair manyocha koro nyalo wuok e Kenya, mi wuoth miduong' dhoudi te. Te wach ni party wa magi aspirations mago, magi gik madwaro. Kech kaka jakom nyiso waka ni tabu ma Kenya ne gin 4 kende. En midhiero, poverty, en illiteracy, to en tuoche kod corruption. Gik moko 4 gi kwa fight ko doesn't depend ni in gi tich maduong' kata matin. Kwa fight gik moko 4 gi to Kenya bera. Koro ere kaka wanyalo sela ideology ni wanyis joge ni gimu uneno udware Kenya ni wan kod gi to kaka nyocha wadwa achieve gi kama ineno ka ODM nyocha wamiyo Jouda Talent ma en Minister Mbadi. Ma Minister Mbadi nyowacho nyoro ni wan sani in the medium term ok wadaneno gimoro ni increase of taxation. Gimoro na reduction of taxation. Wadaneno ka tax for the piny. ODM kara nyaka koro rejuvenate, ODM nyaka rebuild itself, ODM nyaka identify gi young people. Nyaka walos duon. County ka county, leadership mar county ka county, onyiswa ni duol giloso, gin gi duol ma monthly, mar ODM, ma ji ventilate, ma ji wacho ni Kenya problem nitie kama. Kik bed ni gini itimo kamana ka jakom wuotho e pinje. Nikech jomoko wega ni ODM ni, post gi mag ODM, gi operationalize, kata gi tiyo kamana maber ka jakom tie butgi. Kakoro ikawo kofia mar musmal mar go mabati cha koro iduongo godo wach mogik Robert. Ang'o miyo liet nyaka bede duond bura kata e siasa? Mano koro watika tika kimano mane ma wach makoro itiyo godo. Ang'o macho ni duond bura nyaka bedi? Siasa ingeni siasa dakika ma ng'eny ne second 30. Siasa en uso wach. To kata mana jo Swahili ingeni wacho noga ni siasa wuok gi wach ariyo. Samoro ja siasa si hasa onge adier. Koro samoro inyalo temo uso wach no tineno ka weche maduto gima paro ni nyaka timbre siasa ka en ni nyaka ji bed gi enthusiasm sate. Jotelo mobede kom kuwe gi bedo gi kwe ahinya to siasa kethore, jopiny ok bi winjo maber, piny ok bi yudo paro mopogore. Nikech sama koro kata waketo tago tok Sakajani eko biro manyowa to dwa winjo pachwa ni un do timo nade. Erokamano ahinya. Nyakoro mogi giko mar duol lemit ndi to kata kamano puro biro medo yudo thuolo machielo gwele wendo Robert Alai kaka Kenya medo lokore wacho ni sani to pod bora ahinya gimanyo ng'at mowinjo bed ni kawo kar Raila Odinga. Kata kamano wacho ni josiasa bende nyaka chwoyo lum moro e yuge mondo rewgi matin kamano gikasre. Erokamano kuom kete duol elo Robert Alai wendo mara mabido godo gin bende mikawo thuolo mari director mar Alin Sisimani oriti masani. Erokamano. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka